Eten piny Kenya William Ruto dok ne chenro manoketi ma ka jolimbe mapacho kaendi chulo osuru mar kuonde limbe kokalo e yor mbui ma e-Citizen, gino mawacho ni osekonyo e medo nweng'o mar piny Kenya. Bende yango ni le mag bunge machalo kaka liech kod omugo osemedore e pacho ka, kata kamano mwanda kod magwar to kwan gi osedok piny e pacho ka. Ne en nyasi mane obage kar bagoromo ma KICC e boma ma Nairobi. Nyasi mane otelo gi jatend piny Kenya William Ruto. Wapi makofi tafadhali? Jatend piny otiyo kod thuolono madok ne chenro mane sirikal oketo mar chulo osuru ma ichule kuonde limbe mapacho ka e yor mbui mar e-Citizen. This year's Jamhuri celebration is themed around tourism, wildlife and mice. Digitization has enabled us to cut down on corruption, on theft, on pilferage of government resources. In 2022, we had 300 government services available on a digital platform. Today, we have 23,000 government services available on a digital platform. Ruto wacho ni okang' makamano osekonyo medo kwan osuru ma ichoke thurka kawo ya omenda ma ok okadho bilion 3 nyaka siling bilion 7 kendo dino fuok ma omenda osebedo kalalgo e yor mibadhi. I remember when we finally made the decision that you can no longer pay cash to go to any of our tourist facilities, that you had to pay on a digital platform. There was a lot of resistance. In fact, I remember on one occasion in Masai Mara, there was an orchestrated jam of tourists to show how difficult it was for us to pay on a digital platform. I want to congratulate KWS. They stood their ground. Look at what has happened. They used to collect between 4 and 5 billion shillings every year. Last year, they collected 7.95. Bendeo yango kenge masirikande osekawo mar timo chenro mag dongruok e pacho ka ahinya te sekta mar limbe. Ranyisi en kar bagoromo maduong' mogik e Afrika ma ugwe kod Afrika madiere gedo ma itimo e Bomas of Kenya. By April next year, we will have built the largest conference facility in East and Central Africa. Right here in the Bomas of Kenya. Whenever I get a few minutes in the evening, I go there to see. And if you follow what goes on there, it is being built 24 hours. Because I have given a timeline that we must begin to use that facility and begin to make money from that facility from May next year. Ne uwe nyasi mar keto yanga Ripod mar nonro mar le mag bunge e pacho ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.